Nyakorongo jwang dakika oskadha paga uchiel tok sa achiel mar okinyi machiegni tok marwa e chenro mar piny okinyi makawuono ma en chieng' tarik 24 dwe mar 7 higa mar 2025. Chieng' tich ariyo gi chieng' tich ang'wen gokinyi Nyakorongo jwang wajabedo gi twak kotenore kod chal mano mar piny Kenya, kama bende wapore wach kaluwore kaka piny Kenya ringo ahinya liet mar siasa ma bende osekwako pacho kae Nyakorongo jwang. Piny karu Nyakorongo jwang kinde ka kinde to wachiewo gi weche mopogore opogore. Omiyo kiny makawuono Nyakorongo jwang antiere koda yawuot luo ma bende wadwaro bilo godo wach ahinya kotenore kod chal mano mar piny Kenya. Nyakorongo jwang posters noseke mbui magwa mopogore opogore ponono ni pok ni neno posters an ka mar nyisi welo mantiere godo. Achake studio marwa e kaunti ma Kisumu kama bende antiere koda Seth Kanga ma bende en MCA ma Market Milimani Ward, bende en jakom mar ODM kar chung'or bura mano ma Kisumu Central. Seth Kanga nyalo mna winja hamosi ni misawa Kisumu chio nade? Wachio maber, Kisumu chio maber kabisa. Kendo ji osechio neno ka ji wuotho tiyo tije kaka pile. Erokamano. Erokamano ahinya kendo machiegni twak. Nyakorongo jwang kopogore gi Seth Kanga bende buora Nairobi ka antiere gi Joshua Nyamori meno Okil Kamaloka. Wakili harwaki ni machiegni nyalo kawo thuolo mar muso nage. Erokamano ahinya muso jokanyanam kamano ma gintie amor kendo kuom neno ka owadwa ma Seth Ochieng ochung' maber kendo ni Kisumu. Erokamano. Erokamano ahinya. Be Nyakorongo jwang antiere gi Ochieng Jera men MCA Malindo. Ochieng Jera bende en jalup jakom mano ma ODM County ma Nairobi. Jera machiegni. Erokamano ahinya Sharon. Abende ago erokamano kuom biro ka to aoro mos ni oganda na te man Lindi, Kibera, Nairobi to kod Kenya mangima kamoro moro magintie. Erokamano ahinya. Twak en chal mar piny Kenya Nyakorongo jwang nyiso kaka kaunti ma intiere ochiewo ote yoro no lai mago magote machuok arede ka uchiel nono. Mbui mago mag oganda bende wabiro ni achiel kachiel wantiere live e mbui mar Facebook, YouTube, X kanyakla kod mano mar Citizen Digital. Samoro hachak kodi Wakili Nyamori. Iwacho ni kwantiere chal mar piny Kenya. Weche mopogore opogore osebedo katimore. To wadhi kwa gima wachopo e giko mano mar juma. Samoro maber gima rach ni mosetimore chakre weekend nyaka sani Wakili. Maber ng'eny. Maber ng'eny en ni jo Kenya medo riwore e sirikal ma broad based government kendo development madhi kaluo medo mana dhi mbele. Emomiyo amor ka ni an gi Jera to an gi Seth Kanga magin leaders wa mag counties and Jera gini kineno ka gitiyo gi president to gi jowa mani Nairobi ka gitemo biro development mondo dhi kuonde ma jowa odake i Mathare e Kibera nyocha gin gi president Mwelo kono to kidhi Mwelo kocha tineno ka Dwi Kanga gini be ka president odok kujiro gigo mana mbaka mar kaka wanyalo chiro nam, kaka wanyalo make sure ni weche mag ndara, weche mag affordable housing and so on wayudo mwanyalo golo malo ka mwater koa kocha. Omiyo tich ma jaduong' Raila Amolo Odinga to kod William Ruto tiyo manyo jaduong' Raila Amolo Odinga wacho ni ne giwinjore ni gibiro tiyo nyaka 2027 mondo water gima wanyalo yudo dala kapod wang'iyo siasa mambele. Erokamano. To onge marach mano otimore kata mana e juma ni kaluwore gi in nikech ing'eni chakruok mar juma chakre chieng' Jumapil kawuono en chieng' tich ang'wen. Ok ane marach mana ing'eni dala ka dala nigi tama. E thurwa kucho wapidho alayo. Koro alayo kata ichwak manade to nyaka bed ni nitie tama moro ma kata ichwako to ok lokore. En kitemo kae to pod oradore arada. So aneno ka nitie tama moro ka makata jowa dwa dhi mbele moro iluongo ni Sifuna en kata jowa dhi mbele to oywa mana jowa chien en kochieng' mobiro TV to ni nyaka go mana Mbadi, nyaka go mana Opiyo Wandayi, nyaka go mana jotendwa moyier manyo mitelo kaka luo kocha ok ine komulo joma nie cabinet ma thurgi Bungoma kata ma Kakamega. Okay, so adwaro ni mondo a caution jowa ni gibede ka gitang' gipenjre to Sifuna ni otiyo ne ng'a
be otiyo ne jowa adier. Ang'o miyo ndalo gimoro iwacho ma affect thurwa tinde ne koloso matek koro mana mondo kethi sama jowa oyudo tich e kodwa no kethi gibe odhi lunga jo Bungoma mondo dhi ndara. Erokamano ahinya. Ng'eyo wakili duto te wang'e ne biro bedo kwa donje twak e chal mar piny Kenya. Jera, maber gi marach ni chakre Jumapil nyaka sani. Ano kane gi marach. Ng'ichi ng'eni wuod mawuokie. Ka marach motimre ma hinyo joga onge. Tago Nyasaye erokamano. Mar ariyo Nairobi kae. Ok awinjo gima timre ma nyalo hinyo dhano gi ngimane. Modhi mbele gina mag siasa ma pile pile. To siasa ma pile pile ka wan kae wabo handle yema dwarre. Kor man tok chandwa. Erokamano ahinya. Hakani Seth Kanga, in maber gi marach ni debed mane samoro mosenene jumane. Anto maber kisiasa kusuki weche mag dongruok ma piny kose wach mane nikech maricho nitie ma ji nige udi kata joma tuo nitie to e siasa to Kisumu ka to wasebedo gi kwe nikech kata dwe ni nyocha neno kane saba otimore to Kisumu ka wabedo gi kwe kendo welo donjo gitiyo to kisiasa to kadwa wacho nikech ng'eni siasa ka ng'ato samoro nigi pache to wan kaka telo ma Kisumu ka to wamor kaka oganda kendo wamor nikech ing'eyo ni kata ka winjo ka Joshua gi osiepna Ochieng' Jera wuoyo weche mag siasa, winjo ka Joshua wuoyo weche mag Secretary General mar chama marwa ma Edwin Sifuna. Samoro wan ka Kisumu ka wamor ga nikech chien kacha ka ne ji ng'anyo ahinya ne nitie gigo mane wawito mang'eny omiyo sani to wamor kaka piny dhi, kaka dongruok mar piny dhi e Kisumu ka kata e Kenya mangima, isipokuwa ni nitie jomoko ma nigi siasa moko ma dwa kelo koko, to wan kaka Kisumu ka taneno ka wan gi kwe kendo wamor kaka siasa mar Kisumu dhi gi mar Kenya kaluwore kaka nyocha jatendwa Raila Amolo Odinga wuoyo ni wabeda bede sirikand ni nyaka 2027. Kochopo 2027 to wabro neno kuma siasa bro dhi nikech 2027 ema koro bende biro time yiero maduong'. Omiyo sani wan kaka jokanyanam kata jaka Kisumu to wamor kaka piny Kenya dhi, isipokuwa ni weche moko nitie manyalo bedo matindo kata matimore to mano ni nyalo bedo piny to iloso. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakoromgo jok waloso kotende kod chal mar piny Kenya. Waloso ne kotende kod wach ma bende osebedo ka kelo mutni kuom oganda ma pacho ka chakre neda dhoge mano chieng' tich ariyo mano Orucha kod Yvonne Okwara mane TV mar Citizen Nyakoromgo Jwang' wach nero ma bende jagoro mar ODM no wacho weche mopogore ma bende nolieko osebedo ka kelo achiedh nade makoni kod kocha, osebedo ka kelo twak makoni kod kocha e kind jotelo Nyakoromgo Jwang'. Kata kamano bende jagoro mar ODM bende sani ka medo yudo kwet kod sir maromre adwaro mar mondo mwinja na report ma bende Walter Nyambaga nolosonwa. Nitiere jogo eko ma osebedo ka kwedo wach manowacho, jogo eko ma bende osebedo ka sero e kin mamoko. SG of ODM, my worry is that if you stick with the current government until 2027, then you really don't have the time to be able to prepare the party for elections. So for Citizen TV Odhiambo Manyoro, jagoro mar ODM Edwin Sifuna chalo ma olago aila kumoko kunjo kanyo mag duond bura mar ODM. Maok mor kod weche ne ewi biro kanyakla mar duond bura mar ODM kanyakla kod UDA. And then the worry would be that we would have lost that opportunity to be able to not only extricate ourselves from this very unpopular regime, but also to be able to explain to the people what we've been doing with Ruto all these years. Weche Sifuna, jatend migawo mar omenda John Mbadi, kod James Opio Wandayi, mar teko koro wuok tung' muswo kod Sifuna, kendo koni Sifuna ok ong'eyo kama chuny ODM nitiere, kata kama dundo ODM gwechogo. To gima ng'eyo ni party leader mar ODM oselero kaka ne jo ODM odonjo e sirikal.
kaka an jakom mar ODM nadonjo e sirkal. Ok nadonjo e sirkal kenda. Ka ok adhi mabor, weche mag Sifuna gin mago pache. An ok wanyal tamo ng'ato golo pache. Mano miyo jo Kenya oyudo demokrasia. Weyo gol pache kaka onyalo. Moko kuom jo od bura moting'o George Ladwa kod Tom Joseph Kajwang' to koni weche Sifuna ok nyal bedo chung' mar duond bura mar ODM. Kila mtu ana maoni yake, na sisi tunaenda na yale mambo Raila Amolo Odinga na kiongozi kama kiongozi wetu ODM na William Samoei Ruto kama kiongozi wa UDF ambaye aliweka mkataba katika ukumbi wa KICC. But unless he's reading a statement which has been authenticated by the party, then that is the position of the party. I am sure he was not addressing it as ODM because we did not send him. Kata kamano, jatatije mar ODM Oduro Ng'wen ka lose log tich mar ODM odok ne Sifuna, bokoni lose lo ODM kaka jagoro maduong'. Ano kane gima chacho wiji e gweche manyo jagoro mongirore owacho nikech king'iyo katiba marwa kaka ODM en ye duond party omiyo onge gimonyalo wacho ma oko openjo duond bura. Nyaka gipog gimowacho kaka Sifuna to gimowacho kaka party. To wan kaka party, wan party ma demokrasia. Weche gi kinde ka kinde walose. Kendo kane jaduong' Raila Odinga poko wuoyo gi jofwamb weche. Mago ne wasewuoye chieng' tich ariyo no. Omiyo gima nowacho mane chung' mar chama. Ong'wen olero ni onge ng'at mosechwalo ng'ur mar thicho oko Sifuna e duond bura mar ODM. Kwanyal chiewa to wawacho ni Onyango Molo moro nowacho ni mondo othich jagoro oko kata mondo othich jakom oko tayo wathiche oko. Nitie process mang'iyo wuodh ng'ato ka ng'ato koneno ka koro kaka wuodha kaka CEO mar party koro awayo jogre gi lak thicha oko koluwore gi process ka wayudo ka nitie kama nyo opogore gi gima katiba dwaro to koro inyalo luonge osiem wang'e. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoram Gajwang' jatatije mano kaduond bura mar ODM Oduro Ng'wen ma bende koro yango ni Sifuna ma bende njagol wache lo duond bura mar ODM no wacho weche mano motenre kod chama. Kata kamano yudo seyo kuwuok kuom jotelo mamoko kaka Mbadi, yudo Kanya Ladwa kanyakla kod TJ Kajwang'. Kateri chi Nyakoram Gajwang' Sifuna osebedo jagoro mano mar duond bura mar ODM chakre higa mar 2020 nyaka sani koro higa lao abich. Wakili hang'eni mane chako seyo ne Sifuna kanwacha kata kamano wayanga nani tij jagoro mar chama nang'o. Ing'eyo ni gine ne mokwongo awinjo kiwacho ni Oduro Ng'wen wacho ni Sifuna loso ne ODM. Ano ka ja ODM koro kabi loso ne ODM but anyalo loso kaka janeno to awinjo ko wacho kanyo ni kanyo chapok jaduong' Raila Amolo Odinga loso to nyicha gibet piny kaka chama. Magi manyo jaduong' Raila Amolo Odinga wacho mane duond chama. So gima koro onego wapenjre ni ka Sifuna loso manyo mimana tich e ODM tich mandiko ng'eni gine secretary en ng'ama bet gi kalatase bamne sama jotelo loso to ndiko gima jotelo wacho mana sama koro gitieko bura ka gin kamoro achiel kaka jotelo to nyawacho ni gima wayalo kawuono en achiel ariyo adek to kochako wuok gi mare moro ka osekalo kachwaka moro to mano ok nyal wachi ni gima chama wacho mane kaka wan understand especially kaka partners mag ODM ni ka wado winjo gima ODM wacho to watemo winjo ni to jaduong' Raila Amolo Odinga wacho na to jadino ka jaduong' Raila Amolo Odinga wacho ni jo Kenya ni wadwar kwe mondo wariwre mondo wang'e gima sirikal ni nyalo broad base ni ma wane gi jotelo ma both e cabinet gi PSS gi kunde moko wan gi both jo ODM to gi joma no UDA mondo wa make sure ni deliver ne jopiny and deliver ne jopiny e agenda mane giloso kane giloso MOU ma broad based government mano tingo yudo tich ne kijende
noting'o kelo kwe, noting'o riwo jo Kenya te, and so on, mondo Kenya odhi mbele. Mano aneno ka e focus mar jotelo. Kineno ka President William Ruto kata kuwuotho gi jotend ODM, kanyocho wuotho Nairobi ka, nyocho en go chieng' Jerageni, to gine Kajwang', tije Kajwang' aneno koloso kanyo, to gi MCAs gi MPs ma Nairobi chiegni te ng'ama ne onge ne en mana Sifuna. Nyiso ni duond ODM nitie a broad based government, kendo dwa ni mondo wati sani gima onyalo tero n'oganda water, ok en koko ma Sifuna oketo. Nego make sure wabed ni wang'eyo ni kata a day before ne MOU mar UDA gi ODM obedo signed, mane Sifuna luongi mobiro mogoye signature, ne opingo wach mar riwruok, to nobiro ma ogoye sei nikech tije nyiso nyaka ogoye sei, to kosewuok kinyne to pod ochako mana pingo kendo seyo. Omiyo an wach mar Sifuna ok onego bed ni buogowa, Sifuna ok onego bed ni kawo kata sawa, onego bed ni mondo wabed ka kawuono wane gi jotelo madongo ka. It's not any other day. To wach manowacho di wach nago wakil gin mana koko ema wacho ni en koko gi weche manono mokanek materowa oganda wa mondo focus nito wanyalo yudo kilomita di mandara malam. Ere kaka wanyalo make sure ni ferry manyicha president owacho ni idhi ger Kisumu, machiel dhi Homa Bay gi Mbita, to achiel dhi nyaka Luanda Kotieno, inyalo tim piyo piyo mondo rum. Ere kaka weche mag niang' manyicha president ochulo gope mag niang' ma ochako wach mar leasing ma factories wadhi chier. Ere gima wanya timo gik manyicha president wacho ni time ochele, magi gik monego bed ni jowa focus on. Wang'eyo ni to kwa biro ka bonyo mwalo thurwa kocha, to project mar rech moket kata ma 1.5 billion, magi gik monego bed ni wa focus on gi creating jobs for kijende. Sifuna to chalo mano gwal mag koko e pi, okane kuma biro tero waka oganda maluo. To beda ngino chieng' Jera kanyakla kod Seth Kanga bino makolemu ka duond bura mano mar ODM koro mato maru mar ot Jera awinjo na pachi kotende kod weche mopogore opogore mabini jagoro maru no lieko. Sharon, adwa ng'isi pacha kaka jachama mar ODM. Chama mar ODM omiyo members mani chama te democratic rights ma wacho gima giparo, nikech sami wacho pachi koriwo gi pachi ng'ama chielo ema kelo paro maber. To kalruok e paro ok wach ni koro in adui ma chama. ODM omiyo ji thuolo mar wuoyo kaka dwaro wuoyo. To gima mora ni kochopo sama koro party obedo piny ma koro gichiwo pachgi kaka chama, to mane ma members luwo, ok luwo mane wach e streets. To gima neno ka en ni nyaka wayiere ni Sifuna en jagoro ma chama mar ODM, to kendo en senator ma Nairobi. E tije ma chama kano oluonge KICC nobiro mo sign document mane ma broad based kaka jagoro ma chama, to mano kotame wuoyo kaka senator ma Nairobi. Sifuna ma senator ok dwar president ma Kenya, lakini kodwa kweche mag chama to yie sign document ma chama mar ODM gi mar UDA tiyo kamoro achiel. Omiyo pacha ng'isa ni samoro kuwuoyo e TV to nyaka bendi ng'en to ng'ama wuoyo ni ng'ano, en Sifuna ma jagoro koso en Sifuna ma senator. Anwo ka wacho niya, sama nuwuoyo e TV nuwuoyo kaka senator ma Nairobi, lakini Sifuna ma jagoro to nodhi ke ICC mobedo piny mo sign document, nikech bed nene ok en jagoro ma chama dak noyie gi resolutions ma chama nogolo e bura ma dhi sign pact kod UDA. Omiyo jowa kik bed gi wasiwasi ahinya. Tana kora nene ni mondo koro wakel kwe e chama. Chama koro nego wuog oko to ng'is members maggi ni we wuoyo bal
uchacho members gikia kama gidhiye gikia ngi lu mar Aladwa gikia ngi lu mar Sifuna gikia ngi lu ngama chielo koro gidhi giketo nyaka ministers magwa e siasa kar mondo giwe waziri marwa Opiyo Wandayi gimbadi gini oti to gido gi siasa manen makosa chama koro gol chik ni gik mo wacho kiwano wegi wa address kiwano wegi to mag chama oweni chama mondo wuoye an gi mang'eyo nyaka sani jatendwa ei chama en Ker Raila Amolo Odinga to wacho ni kuom sani nyaka 2027 wawuotho achiel gi ker ma Kenya William Samoei Ruto mane mwaluwo kogik sano mo wacho ni koro wadhi kendi winjruok machielo to kanye mwadhiye kogik sechego mo wacho ni koro ji loko wuoth ji dhi kama chielo to kanye mwadhiye to gi mang'eny nyaka sani duond Raila Amolo Odinga men wuon chama wa owacho maber kabisa ni wamak sirikal mondo Kenya kik tungni sama Kenya tungni schools idhi lor hospital yen onge sama Kenya tungni ohala to gitije ok nyal tire mano ngisi ni Ker Raila Amolo Odinga ong'iyo mbele mondo kik ji yuare piny mondo kochopo yiero to ng'amo kidwar igole e yo mar kura to kiyo moro mawinjo kiwache barabara kae no wuog sani apenjira pile ang'o momiyo Ruto ni maketo nyaka wuog sani dak ne gole Kenyatta nusta mare Kenyatta mokwongo dak ne gole Kibaki e nusta mare dak ne gole Uhuru Kenyatta e nusta mare giwawa ya ng'ani butiek ta mare mokwongo ni ka ji dhi e yiero ji ogo kura kong'e ni adwaro ng'ani koso ok adwar ng'ani mane piny maber miriambo gi kwe kendo gi luor to bende kinde ka kinde nyakoro mga jwangi penjo ni wawinj duond ng'a e chama ntiere wach mabende Sifuna nowacho kapok awinjo kata mana duonda Seth Kanga ka ntiere county mano ma Kisumo Sifuna nowacho ni dibed ni ntiere confusion e ODM aparo ni mane mwawinji ginero mabende Sifuna nowacho kapok wawinjo duol mano mar Seth Kanga ka ntiere county mano ma Kisumo chochni mabende koro nitiere ODM ne owuok kanye. I have told my party leader that there was a time when it was very easy to be SG of ODM. You would wake me up in the middle of the night and ask me anything because what we agreed is that you can compromise on tactics, but you can never compromise on your values. There is things that ODM stands for. If you woke me up in the middle of the night and ask me my position on devolution, my position on rights under Article 37, for instance, I would give you an answer straight away. But right now, there is a lot of confusion because I come to these shows and to the media and in those public barazas, and I struggle to explain that we're the same political party. Then you will see a member of ODM who maybe used to hold a premier position, now is a cabinet secretary, say the exact same opposite. It leaves our support very, very confused. And I want to apologize to members of ODM today for all the confusion we as a leadership have caused, because it is very difficult now to discern the position of ODM on major issues. And that is the biggest sadness, because it should be easy. It should be easy. When a member of ODM proposes a bill saying, oh, we want to limit the rights under Article 37, what is ODM without Article 37? What is ODM without street protests? What is ODM? ODM is a movement that has been built on the strength of the people. So you cannot be the ones telling us today that, oh, you are sponsoring a bill to limit the rights under Article 37. We swore to this constitution. And that is where confusion comes in for people like me, because I now can no longer pronounce myself authoritatively on the position of a party when it comes to the rights under Article 37. Aya, Seth Kanga, pachiko ten record mano dibidang. Erukamano Sharon. Awinjo kaka wado wakili Joshua Nyamuri uwoyo kendo osiepna kendo jachama wadwa Ochieng Jera ma MC Malindi uwoyo. Ado wacho ni Sharon ni weche ma Sifuna wacho makoro wadonjo ge sirkal gi Secretary General wacho ogin gik mochakore out of nowhere. Ng'eyo ni jogwa mane sirkal makoro omungo nyingigi machalo Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, Mbadi gi ng'ane gi Wandayi. Ok negin just ordinary members of the party mondo negin join sirikal.
Omiyo kane gi join sirikal ne en decision mane obedo made somewhere magi join sirikal. Kineno ng'ato kaka Wandai ne en minority leader ne drive agenda mar ODM e bunge. Omiyo gisedonje sirikal. To an kaka mfuasi mar Raila Amolo Odinga kendo ng'ama is faithful to the party leader, ang'iyo ga kaka the party leader wuoyo. Gigo manyicha party leader wacho, an kaka jachama mago e maluwo. Tawinjo ka Sifuna wacho ne apologize ne jochama nitie state of confusion e ODM. But only last week mane chama obet kaya lobura ng'uni the Central Management Committee. Mane gi wuok kanyo magilando gik moko monego tim. Ok naneno ka Sifuna wuok after ya lobura mar Central Management Committee ko apologize officially ka kuro gibet gi jochama. Because okinyal dhi e TV ti apologize to nitie structures mag chama ma en owuon kaka the official spokesperson of the party. Onego bed ni wuoyo to wacho gigi to gigi bedo a collective responsibility. Ok ni the party leader wuoyo today, after 2 days to kendo the secretary general dhi kendo e TV, a national TV ka jopiny nenete. To weche mawacho king'iyo mos to chalo ng'ama contradict weche manyicha the party leader wacho. Tadwa ng'iso jokanyanam ni samoro chama wani mar ODM ni kibete mos to nitie joma kiluwo ni luwo weche Sifuna go ni chako ringo gi kor piny ka tidhi lal matut. Nikech ing'iyo kaka Jonet Mohamed giri samoro kidwa ng'iyo mos ting'iyo kaka Jonet wuoyo, ing'iyo kaka chairperson mar chama ma en Gladys Wanga wuoyo, ing'iyo ji kaka Professor Peter Anyang' Nyong'o med ndalo chieng' nyocha kocha acting party leader wuoyo. To Sifuna to kiketo rie wechege to samoro inyalo lal. Nikech wan kaka oganda kaka jokanyanam winjo kowacho ni ODM is nothing without Article 37. Chama ok nyalo los mana ni chama en mana mar maandamano. Tana wacho Kisumu ka ni wan kaka jokanyanam waseneno ber maandamano gi rach mar maandamano. Omiyo sani ka our party leader nyocho wacho ni wabede sirikal nyaka 2037. Wan kaka jokanyanam nitie gi ber mwaseneno mabete sirikal, kwe mwaseneno. Inyalo paro chien kacha Kisumu ka ne ji otho, mama moro nyalenda kanya, thine nonegi, nyithinde ariyo. Nonegi, to en mama mabe koro king'iyo mos to kara nyuol koro konyanyuol, to en mana nyithinde ariyo. Maga Sara mane wana plus adha jomoko mane bodies no panga Kisumu ka. Omiyo chama ok nyalo los mana ni mar maandamano. Omiyo wan kaka jo ODM, kaka a loyal member mar ODM, wawacho ni jokanyanam olo mana weche manyicha party leader owacho. To king'iyo weche Sifuna go mos to bende wacho no wuoyo kaka Sifuna, ok wuoyo kaka party leader, ok wuoyo kaka party secretary. Tiwinjo kaka executive director mar ODM bende wuoyo, Professor Oduro Ng'wen. Owacho ni ODM en a robust party ma oyie ne ng'ato ka ng'ato wacho pache. Kata an anyalo wacho pacha ka kaka ja ODM. To mano ok nyis ni mano koro pach chama. Omiyo wan kaka jo ODM to pod awacho ne mana jokanyanam ni waluwo mana weche ma Jakom wacho. Ka nitie change moro amora mabiro bedo mbele ka, to party nigi structures, nitie Central Management Committee, nitie National Executive Council, nitie National Governing Council, nitie National Delegate Conference, plus other structures mabiro communicate nwa. To kata mana MOU no ma Sifuna kuro wuoyo ni is dead no, MOU no biro signed ka president nitie gi party leader nitie. Samo wacho ni ODM is the MOU is dead, ochalo ng'ama undermine a decision mano biro made in front of the president and the party leader. Omiyo wan kaka wafuasi mag ODM to puro wacho mana ni MOU no nyalo bedo ni challenges nitie e implementing go. To wabeda ni waluwo kendo wago koko ni gigo manowachi mondo extrajudicial killings gi orum, weche mag devolution manyalo jo ka Sifuna wacho ka obed implemented. To wan kaka jokanyanam, kaka mfuasi mar ODM, tan pod insist ni
weche manye party leader owacho mane party leader owacho kaine gini kaine TV weche mag the national conclave ka mage madhi konyo piny mondo ji obedi mondo wawuo nikech yochiwinjo ka jakom wacho ni the country Kenya ni is bigger than all of us oduong' moingo kata president omiyo gima duong' manyalo konyo ji en ni wan kaka oganda wan kaka jo Kenya wabed piny to wang'i kaka Kenya nyalo dhi mbele e yo mar kwe to kuchopo 2027 to chama ka chama biro bedo piny nikech political parties be king'iyo gi mos gimomiyo ilosogi en ni mondo wakaw power kata ODM be gimomiyo nolose en ni mondo wakaw power to ok wanyal kaw power kwago kok e TV kwago kok e radio party bed piny to make decision to wadhi mbele. Erokamano ahinya. To bende par Nyakoronga Jwang'i wachoga ni piny igero kod achala mano mar siasa. To bende gimomiyo ni walose wach ODM ni ahinya. ODM en achiel kuom duond buche ma bende ikgi oniang'. Iwacho ni ODM osebede pachoka kinthuolo mar higni 20 mosekalo. En achiel kuom duond buche ma bende to nawacho ni nigi mbi ahinya e pacho ka. Nyamura ng'eni ok in ja ODM to bende wang'e ni UDA bende nitiere koda mutni ma koni kod kocha. Koro en gino ma bende omako chama mopogore opogore kata mana ODM kende. Nikech kanyalo penjo ni ka koro jagoro maduong', jagoro mar ODM ema loso kama, jatend ODM wacho ma, jagoro wacho ma, to kara ji olu mar ng'a. Nikech adiera iwacho ni MOU ma bende nokete winjruok, nokete chieng' tarik 7 dwe mar adek mano mar higani. Manyaka sani jagoro mar ODM wacho ni eno koyiere go en bende ka ponono nokete timo nyaka mana gwe tao. Dono ka koro kibajinti. Ing'eyo Sharon yes okaja ODM but I don't get ODM and kang'iyo Sifuna tang'iyo Chieng' Jera tang'iyo Setho Chieng' Adui Nyang'. Waning'e ni wakia nyinge mar Seth wang'e na Adui Nyang'. Taneno ka ndalo mane wagero ODM Sifuna ne onge kata kapok wadonjo ODM kama ne LDP one NDP one Ford Kenya one Ford Mayenga pod atin kijana matin adak Kondele. Sifuna ne onge omiyo lweny ma Article 37 ni Sifuna ok ong'eye. Samoro kachako ga wacho ni pi wang'a timo chwer kech Jera nyanyisi ni Nairobi ka 1997 ne en youth machama na en youth machama. Adui Nyang' ne youth machama. Ne wanyalo kwano jowa chakre 92, 97, 2002, 2005 referendum, 2007, 2012, 2017, 2022. Jo ming'eyo ma sani nie bur nikech wach maandamano. Emomiyo ne chama mar ODM kane pod antie ODM nogore kabisa kadwaro ni mondo Article 37 ni mondo ketie katiba. To kane wagore mondo kete katiba ne wadwaro ni mondo wabed gi thuolo ma timo ng'anyo e yo mamuol kendo ne wandike katiba kanyo ni nitie wat mariyo mane otigo kanyo ni every Kenyan has a right to peaceably and unarmed. Ng'eny jo Kenya wacho ni peaceful ok en peaceful. Peaceable en an important one nikech peaceable wacho ni kidwa timo ng'anyo to nyaka ipangri miri nyisi ranyisi ni ng'anyo no dhi bedo ng'anyo mamuol kendo kaka idhi time dhi bedo mamuol. Okay? Kendo udhi make sure ni onge jomodonjo e yu mar ketho ng'anyo no. Omiyo Seth bro nyisi ni kane wapango ng'anyo Kisumu to ne wakawo time ma wapangi walos gi ji mwariw ji mwariw yudhe make sure ni onge ng'anyo ok nyal lokore ma violent unless police emoloke violent. And gima Sifuna wacho gima ineno ka jotendwa kata moko mantie ODM osebedo ka wacho ni onego wang'i ane Article 37 ni ok giwach ni wa limit rights manie Article 37 to kaka wanya chiwo guidance nikech katiba article mar katiba kata kidhien nitie
act of parliament miwacho kaka gino ibiro tim nikech katiba en mana principles. And the act of parliament no wacho ni kidwa exercise article 37 ere kaka exercise we make sure ni iluwo procedure, but at the same time okiketho ratiro ma jomoko nikech court osewacho Kenya ka ni kidwa somo katiba to kinya somo mana article achiel tiwe moko. So katiba isomo holistically nyaka isome te. To kisome te ti ineno ni in gi article 37 right, but ngato be nigi article 40 mar property. To ngato be nigi article 238 mawacho ni nyaka bed gi security gi national stability. And so kwang'iyo gigi onego bed ni wabede gi policy gi chike momiyi neno ka the CS mar interior to gi PS mar internal security Nesmas Murkomen to gi Dr. Raymond Omolo nyo promulgate nyo golo policy ma police tiyogo ka gitiyo gi bunde mondo police kik tiya gi bunde woyaye police bed ni nyama tiyo gi bunde mar konyo save ngima kata konyo mondo kik mwandu kethre. Okay, nikech gige madwaro katiba dwaro ni mondo bed protected and kaka inyalo ti gi bunde no mokinyogo jopiny modhi ng'anyo. So Sifuna kik tamwa go mbaka, wan kaka jo Kenya wan gi thuolo mag mbaka. Emomiyo ana support gimanyo Jaduong' Raila Amolo Odinga wacho ni wabed gi mbaka, nyaka wabed piny ma kantie wach to ji bet piny ji loso. So I support gima conclave ni issues kata mag article 37 gi waket gi conclave kanyo mondo wa discuss mondo wawinjre ni ere kaka wabro exercise right wa mar article 37 ma wa make sure ni ka jomoko ng'anyo to jomoko be nyadhi adhi mbele gi tijegi. To bende siro dwaro mar conclave no nikech bende kaluwore kod Ogai mar ODM wacho ni conclave kata mana twak makamano kor wang'ne kitime to chakre kor gwenge wacho ni grassroots kapok ochopo national level. Exactly. Ing'eni Jaduong' Raila Amolo Odinga koro chalo jaduong' mar oganda mar Kenya. Ene ma ka koro weche tek to ji ringo dhi ire nito jaduong' watim nang'o. Tapa no se winjo weche ma Kenya to wacho ni walosuru e weche ma poni nya bedo ni pogo jo Kenya. To kendo neno ka wang'ni ndalo mang'eny en loso kind chama gi chama, en loso kabinde. To wacho ni wadwa ni loso ni o include nyaka gimiluongo ni intergenerational nikech iyudo ka wan gi kijende ma koro chalo nyithindwa gi ma samoro winjruok tamowa kindwa kodgi. Wabeda ni mondo wawinjgi ni gin giwacho ang'o to wan wawacho ang'o, to mondo wawinjgi kik wachak mana gi malo ka moni wadil mana gi elite, wadhi piny mondo wadhi Seth Kanga to luongonwa kijende ma Kisumu East, kijende ma Kisumu Central, to gibet piny to giloso gi jodongo mani kanyo to wawinjo pachgi ai gibiro ter probably to the constituency matere county makelgi e national level mondo bed ni gima ibro wache national level gi winjruok ma bro timore en winjruok ma oganda te owinjore kendo generations te. And Mike wanyalo wacho ni wating'o duond jo Kenya nikech otherwise kok watimo mano tiwinjo kwa wacho ni Kenya nago dhi koni to ng'ato be wuok janeko wuok kwa yo e got kucho ni gin jogi to dwaro dhi koni. Koro wadwa ni mondo wadhi awinji kata jogi manie e masawago e wi got go wachak winjo gi mwalo e tie gweng' kik bed ni ng'at achiel chung' e wi got ni nyisowa gima jogweng'no wacho. So I support wach mar Raila Amolo Odinga. Isiro to kata kamano e kinde ma bende isiro nyakorom Gajwang' wadong' gi matin ne higa 2.5 mar mondo mwadhi e yiero mano mar higa mar 2027 to bende duond bura mar ODM wang'eni osebedo kod mbi ahinya mano mar chwalo jood bura e bunge. Kata kamano nitiere wach ma bende koro Sifuna wacho ni onge ng'at madwaro otiko mano mar duond bura mar ODM wacho ni nobody wants ODM ticket for now. Jera gi Adwi Nyang' mana Seth dhi bedo ka nyiso onyanya giner ma bende Sifuna no wacho gi sane. I have chairmen of counties. I will not mention them because people will start saying, oh. And they tell me, Sifuna, if it were not for the few of you at the national leadership who are saying we need to reconsider some of these associations because it is hurting us. Yvonne, we have by-elections coming up. We try and talk to candidates. For the first time, people are not scrambling for our ticket. For the first time, I've never experienced anything like this. They are telling me, I want to be in parliament. I love ODM, but if I go with the ticket, I will lose.
because of your association with UDA, not because ODM is a bad party. Right now, if you want to persuade young people to join the party, it is very difficult because this association with a party that is killing them is always coming up. What do you tell those young people? What do you tell them so that they can be able to join the party? Jera kanyakla kod kanga mano jagoro maru mabende wacho ni sani kata gitem kata mna lombo joge ko matino mar mondo mi donje duond bura mar ODM bedo matek to bende wang'eni nitiere yiero mane benitimo mago ma adundo kar chungwa od bura mopogro nitiere ga uchiel senator chiel wantiere koda kombe mag MCAs apaga bich duto te kerewa 22 dibet ni mbi mar ODM oserumo samana chako wuoyo Sharon na wacho ni ka ni mawuoyo cha oknesji sano ko wuoyo no ne wuoyo ne kaka senta Nairobi nikeche okaparin Sifuna ma SG nyalo wacho ni jo ODM madwa chung joma gombo chung e ticket ma chama okring e ticket no ana wunan kae awacho ka wuono ko luongi yero kiny ta chungi ODM mano ko ngama example mokongo Malario eka no los IBC last week IBC poko wacho ni joma do chung ochak the team nomination mag gi chama ka grito yiere maduong koro ko los IBC nyoro 1 week poko rumo it was scramble ticket amadni chama kilo yo mane for the last few weeks months jine luoro piny ka campaign lakini ok official an kata sani podo ken official ngisan joma dhi chung ugonja kadoro tikom mar Mheshimiwa Opiyo Wandayi gidhi chungi party mane gidhi chungi ticket mar Wamunyoro kosema na ODM no aparo ni samoro bende wan gi teko ma wuoyo to nyalo wuoyo ma iwang mi poki wacho ma ok mari adire man tie ni ki wacho ni GOA scramble ni ticket mar ODM ngisa party magi scramble for gidhi gisa dika ticket mama Mnyoro chungo ugonja gisa di ticket mar Kalonzo Musyoka chungo ugonja mago gin meriambo anaparo ni samoro SG marwa iyeno wang kaka dhano emena wacho kae ni weche mag chama koro losi e chama wawe dhigo TV kwa go koki TV gi ichwang mikwa dhano en dhano yelo wuoyo ma samoro kal kikeni se kalo mane gi mana paro mokwongo nikech chama ni iwinjo kae ka wakili Joshua Nyamuri to go sipra madui nyang wacho ni maandamano ni wasetime kuom higni mang'eny in fact bede miyo ji degree kata diploma ma maandamano digo sari an kode achaka pod atin to gima lit ni nyithi luo kae wane mwatho pile maandamano ko biro Migori odhi Homa Bay en Siaya en Kisumu en Nairobi ema pek maandamano nitie joma thoge nyithiwa kinde moko chien kae no kel joma no tho e pap ma posta kae ema 207 kirama joma tho kuom ji 31 mokala parga birion ne gi onagi juluwa no to kanya karango no gore ne piny e maandamano mi wachogi ko chik maandamano tino ka wako dhi maandamano to jatendwa Raila Amolo Odinga ben mbele kanyo e maandamano ogore ne piny ngisa e maandamano mosetimre Kenya kaegi kise no Kalonzo kende ka dhi maandamano kise no ka Gachagua dhi maandamano bedo mbele jo piny luwe nego etia gas oginya dhi omiyo mosetimogo oromo kuom sani baba no wacho ni wati machiegni gi sirikal mondo nyithiwa bende onong'e thuolo ma tiyo tije moko gi ger rekodo ok nyalo go siasa pile nyaka jawa bende manyi tije moko mondo tim kawuono kapo ker Raila Amolo Odinga wacho ni an koro awera gi sirikal wawuok wan ODM wawuok sani joma gomba kama ng'eny kawacho ni wogo e sirikal ne angisin kinyo kinyi tina kwa Munyoro duogo kendo ibo ne kaka Gachagua duogo tim ne koro duogo wuo ne wadhaw koro wuo ibro neno kaka Kalonzo gi tim ne biro kan nye wadhaw koro wuo gima litin jogi kae en jaluo koro tiye sirikal ma ok nyogo ne kura
onge machielo to wabe sani wawacho niya wewa konyo gandawa oyud skunde mabeyo onwang'o hospital mabeyo nyoro ne olosnwa Kisumo level 6 gombon machielo chako los Migori gi Homa Bay gi Siaya ok tiyo ba kidi pile pile kende jako mose wuoyo jok winje wacho mar wuoyo ma jako mokelo sanini ka wakili Joshua wacho ni mae wang'ni opogore dono gi kaw nyaka nyithindo mane gweng' gi kaw nyaka mini mane gweng' aparo ni design mikelo kani en design motimre bang' tho piny mar Rwanda ka ji notho mang'eny Rwanda ne gibedo piny mowacho ni koro gima timuru wach mar kabila ni wagole uru oko wawuok kaka nyuola mondo kidonjo Rwanda inja Rwanda ok inje Tutsi ama Jahutu no chake grassroots mae gima Raila Amolo Odinga wacho to gima Raila ng'isi ko bedo piny ng'eni indakne ne kidho yath jo Kenya bedo piny mos ong'eni nyaka chiemo jiwuo eka wuo gi tuoni joma pinge to pinga ni mor ma pingo Raila lakini dire mantie ni Kenya kama chope nyaka jiwuo mondo ger Kenya erokamano ahinya nyakoro ngwajong dakika 2 tok saa 2 mar okinyi hote magi bende aneno Seth Kanga adugo iri mar mondo mawinj pachi kotenre kod mano weka yo matina nyakoro ngwajong kik idhi mabor. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ngimana mar pari gimoro amora opogore ahinya. An kode onge kuma wachalre kata matin. Awinjo kama ne duon jaoda. Nitie ng'ama chal nadi. Ok ochuno ni ng'ato bed machiegni kode ko mondo obed gimoro. Opogore gi pari. Kuom gimoro amora ngimane odwa ni mondo anakonye konyo. Walidh mos wawinj gima giwacho. Bi wadhi. Wan kane watimo arus. Ngimana gi mar pari nopogore ahinya. To mano ne en odiochieng' marach ahinya e ngimana. An kawinjo duond ng'ano, tawinjo ka en ng'ama rach ahinya. Ochalo mana ng'ama golo sum. Tang'o momiyo timre kama. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirerio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia.
Nyakochia gokoko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakoronga juang dahikos kada biro tok sa ariyo mar okinyi machigno kang mar ariyo pod wadhi nyime gi tok marwa e chal mar piny Kenya weche mopogore opogore mabende osebedo katimore e paw siasa e pacho kae kapok achiwo thuolo ne Seth Kanga mar mondo mi olosi kotenore kod chal mar piny Kenya bende nitiere moko kuom ote ariyo adek mabende dwaro mar mondo mi ket kanyo mar mondo mi asom. Seth ibiro bedo kiyudo thuolo bende mar duoko moko kuomgi. Remi Osoti wacho ni penjo en ni Sifuna geto ng'awa gini en wach mane mamiye obed kod oteku kamano. Imedo nang'o momiyo osiko geto mana Mbadi kod Wandai. Ere shida Sifuna wacho ni ere shida Sifuna ka jo Kenya ogoyo mbaka kanyakla. Ntiere jogo mana ma thrive best kako kuntiere. Iwacho kanyo ni maduong' machando Sifuna kod josiasa mathoth sani en ni gidwaro lombo jopiny mondo ginenre mabeyo nyaka wabed jo adier. Ote machielo Duncan Osome wacho ni Sharon gimang'eyo ni jotelo mane osiem gi Luth okia dwaro mar jopiny. Sifuna ni kare to dwache no dhi timore kata gidagi. Salfi Ongadi wacho ni piny Kenya nitiere kama rach, jogi ok wuoth e ground. Sani dhano oloro ohendni nikech ochumi rach. Osuru bende nitiere malo seriously. Aya, adui nyang wach mane nitiere godo kotende kod wach mabende Sifuna nolieko ni sani chal ka gima duond bura mar ODM onge mbi kaka ni laro otiko mar ODM sani by elections bende nitiere godo 22 tarike ma warito mar mondo mi IBC landa ni yiero madundo ibro bed ka ibago karango kopogore gi mano gi ote mag jopiny inyalo nyualde. Erokamano Sharon. Okang'eyo ni paro mar Sifuna mowacho ni ODM onge bino owuogo kama nade nikech adwa wacho ni wan wawuotho kendo wan kaka jochama wawuotho kendo samoro wawuotho gi party leader. Ineno samoro kata ka party leader wuotho kata kowuotho e Luoland kata owuotho e Kenya tiyudo ka aspirants biro malich mapiny tamre gi nono ma samoro winjo kowuoyo tiwinjo kowacho ni aspirants mondo rit mondi nyaka 2026 jochung' biro matamre gi nono ma samoro kata kaka jiidh dayas onge nikech chama nigi mbi. Iwinjo ka samoro ochogo nyaka jochung' moko gi nying-gi ni ji orit nyaka 2027 eka ji biro campaign ji owe joma tiyo mondo ti. To kata mana elections ma iwacho ni chama onge gi mbi kuonde okang'e nowacho nang'o nikech ka ng'ato dwa bedo jachung' ma chama ok o apply ni Secretary General o apply ne National Elections Committee ma be pok oyawo ayanga mondo ji apply nikech IEBC nja pok oloso. To samo kamoro kaka Kasipul iwinjo kaka ji ringo ka campaign kendo winjo ka aspirants wacho ni kik uwe ng'ato tiyo kawo inherit kom moro. Winjo mago jomohero chama kidhi Ugunja en jochama lich kidhi constituencies kaka Banesa, Baringo, Magarini kama ne election obedo nullified. Dhano ringo ka dhano campaign. To gimomiyo ok wanyalo wacho ni unyalo ng'eyo ni ji pok apply en ni the National Election Committee mar ODM pok oyawo ayanga mondo ji apply. Taparo ni Sifuna tapani ena gi jasira moro kang'e ni en jasira gi peers gi mane en ge chama kang'e ni iye nowang' ni moko nobedo minister nikech neno kowuoyo to chako mana ng'ama target Mbadi gi Opiyo Wandayi. To magi colleagues mag ODM moko onego bed ni wan wapengo, onego bed ni ka jogi succeed to as a party wan kaka jo ODM wamor ni jowa mane wayiero e sirikal miluongo ni experts o succeed. To ka koro jachama no Secretary General onego megi the support kaka Secretary General kendo e Senate kamotime legislation gi oversight gi representation
emopingo jocham. To aneno ni samoro wan kaka oganda jokanyanam. Bende gigo matimore e pinywa ka samoro joganda moko neno gunyiego. Gigo ma Mheshimiwa Ochieng Jero okwano kaka Jaramogi nyo ochor malo ni. Gigo matimore Kisumo kaka idhi Homa Bay. Igero gik moko, pot igero. Aparo ni oganda moko bende neno wa gunyiego. Omiyo wan kaka jokanyanam, akwa jokanyanam. Ni gima notimore mane jakom upropose mondo mi bade Minister ma Finance. To wandayo mi energy ni. Gini no wango e jomoko matamre gi nono. Nikech jakom osebedo ka igni te oganda gi ema ka opportunity owuok to miyo gi. Omiyo gini jokanyanam nyaka ung'e, nyaka jokanyanam ng'e ni gini owango e jomoko matamre gi nono. To kendo king'iyo kata kaka dokets moko machalo kaka interior Ray Omolo gi nitie. Bende jogo ok morgo. Omiyo wan wawacho kaka jokanyanam ni wa support jowagi. Nikech kineno development mabiro Nyanza kata kancho timo appropriation e budget masani kaka jokanyanam. En development maka in joganda moro to ok di morgo. To ana wacho ni Sifuna to wuoyo mana kaka pache. To wan jo ODM to waluwo mana wach the party leader ma Raila Amolo Odinga. Awinjo ka jawinjo moro wacho ni leaders man e ODM ok tikiti gi jopiny. Anyisi ni ng'ata ma ja ODM kasana wan e grassroots kendo wawuothe grassroots pile. Omiyo wan wachiko itu mana jopiny to chama en very popular. Kata Nairobi kanyo ma Sifuna aeno. Iwinjo mana ka Babu Owino dwaro mana ticket mar ODM. Ng'ane Tim Wanyonyi ncha dwaro mana ticket mar ODM mondo obed go governor. Nyocha kebe awinjo ka Ladwa lando mana ni budwa bedo governor ma Nairobi gi ticket mar ODM. An pok awinjo ng'ama dwaro ticket mar ODA kata ticket mar ang'o kata DCP manyoga chagwa loso. Pok awinjo ng'ama dwaro go komora ma kombe ji dwaro mana gi ODM e Kenya te. Kochakore Mombasa nyaka Busia. Ncho wadhi Busia ka kwa celebrate 20 years nyaka ODM ne losi. Joma dwa chungi ODM ng'eny ma kaka tamre gi nono ma jochung kore tamo gi atama ni mano oken forum ma jochung. Ma en forum ma party celebrate ko 20 years. Omiyo aparo ni Sifuna ena ng'ama iye wang'. Bitterness neno ok wang'e ni wuok kanyo. To pani ka en gi bitterness to nego dhi explain the Central Management Committee kata the National Executive Council. Omiyo wan to awacho kinano en wan position ma the party leader emwaluwo. One was support serikali nyaka 2027 kuchopo mbele to the party will make a radical decision. Erokamano ahinya nyakoro mga jongo pogre gi koko mabende koro jagoro mar ODM Sifuna Helo. Bende walosane kotenre koda ogirimiti e kind duond od bura mano mar ODM koda mano mar UDA mabende notime higa mokalo chieng' tarik 3 mano notime higa ni nen chieng' tarik 7 dwe mar 3 mano mar higa mar 2027 kata kamano mabende sani koro neno ka gima ntiere akere keke ntiere report mabende nyawadwa Chris Awino notimonwa nikech en mutni ODM ten mutni e UDA nikech UDA bende waneno ka moko bende obalo kendo kwedo sirikal mano mar broad based mano ndindi nyoro gene gi Mohamed Ali mabende wachre ni balo gi UDA hoyo na report makama mande. Winjruok mar siasa kind duond bura mar ODM kod UDA medo kelo liet mochwakore e kind jokanyo mag duond buchego. E duond bura mar ODM, jagoro margi maduong' Edwin Sifuna, jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, Caleb Hamisi Masaboti kod Anthony Kibagendi duto othir kod sirikal mar broad-based. E kweth mar jatend piny William Ruto, osiepne machon Mangita Gidel Ndindi Nyoro kod Mohamed Ali sani ok nere wang' gi wang' kod tend UDA. Dibed ni josiasa gineno kamoro. Sifuna ni kamoro matek. En kama tek nang. En kama tek nikech oneno ni riwruok mar ODM gi UDA ni oonge support maduong' Nairobi ka. To king'iyo Babu Owino bende en wachachiel no. Ni riwruok mar ODM gi UDA oonge gi support maduong' Nairobi ka. Mano wang'eyo. Wane jo Nairobi, wane bodak Nairobi kae. Jo UDA mani Central magi ibo gwe oko kabisa. Ibo gwe gi oko kata record gi ber kata record gi oko. Omiyo ji kandidi giri osechako wuok mos. Ni Edwin Sifuna wacho ni en oloso ewi baba. Ni gik mowacho en pach baba kata kiwinje kako loso. Nyiso ni seche moko dipo ni be baba ung'eyo gik modhi wachogo. Ni to gik mowachogo be ber ne baba. Iwinjo gima wacho. Nyiso ni
nitie seche moko ka baba dwa loso be ok odhi loso kende, nitie jogo manyalo losone. Chung' motegno margi, lony, chia kaachiel kod tudruok margi kod rowere mag Gen Z osebedo katamo ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto yudo ayula mayom. Jonon siasa kata kamano ni kod kiawa ka bende gin kod mbi mar loso duond bura achiel margi kendo rakore kod duond bura mar ODM, DCP kod Wiper. Mondi pang party ni nitie investment maduong' manyaki ketie ma en sacrifice manyaki kita kanyo. Kati neno Rigathi ochako party ni nitie investment maduong' moketo kanyo. Raila kinde mne owuok kano dhi NDP no tiyo gi pesa mang'eny sana mondo NDP ochung' ka party. Jubilee sani ko wakwang'e Jubilee gimomiyo Jubilee nitie kanyo en nikech Uhuru Kenyatta noketo pesa ne mang'eny maber mondo ka party ni oendelea. Kata UDA, the big question man go en ni ng'akuom jogi manyalo wacho ni an pesa na mane an go waketie 500 million I lost party. I organize youth leaders. Wabed gi party headquarters. Kuom jogi. Gima dhi timore ka en ni kuma baba nitie dhi bedo gi weight matek ahinya. To kuma ndini sani Gachagua koro kwa nyal rule gi camp ne embo dhi bedo matek kabisa. Ng'ama okelo another third force e gini gibiro bedo weak matin. Kendo ibro wachi ni gidwa uso piny. Kendo gibro wachi ni sirikal oseng'iewogi. Edwin Sifuna, Babu Owino kod Caleb Hamisi osebedo kamieno sirikal mar broad-based chuodho e kinde mandindi nyoro tije en nyono chuodho chenro duto mag jatend piny William Ruto. Siasa margi nenore kamachal kod dwaro mag rowere mag Gen Z matero dala josiasa matene kendo miyo jotelo mar rowere thuolo mar telo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mgajua kopogre kana mna Edwin Sifuna injo kanyo kamoko kuom jod bura bende nenore ka obalo kod adwach mano dwaro mar duond buche ma bende gintiere. Akeni Nyamore wakili nene machal nade chal ka gima siasa ma higa mar 2027 nyalo bedo gi lokruok kipimo gi higni machien mosekalo. Mokwongo ikelo jomoko oro weche ka Adana Mos Remi Osoti ma en jatelo mar nyithindo maluo kuom making sure ni kijende wa ma joluo nyok manie universities nyok odonje ng'anyo koriwore gi university leaders ma nyiti luo. To kadi e wach ma ikelo inyisa ni kiani Ndindi Nyoro moro cha iluongo ni ng'awa nantiere Mohamed Ali. Mohamed Ali ng'eni nyinge moro en Kariuki. Nyinge ma Mohamed Ali no mana ma ka en Mombasa mondo jo Mombasa orwake. Gima dwa ni mondo jo ong'e ni Ndindi Nyoro gima lit na ahinya ni kom manyo bete koro wud lumo wuda lego musiepna atandi obete mana gima lit na Ndindi Nyoro kabisa. Omiyo Ndindi Nyoro manyo support sirikal kendo nyo pako gik ma President William Ruto timo. Koro sani olokore ni gik ma ne no pako ka gin gik maricho te kendo William Ruto kia kumone gobeni Kenya dhiye nikech President William Ruto nyo loso gi jo chama mag UDA mondo giti gi jo chama mag ODM mondo gi make sure ni gipogo kombe mondo jo wape obede ni in charge of kombe motegno e parliament maka jadung badi ose loso budget motere cabinet magi pass cabinet kamiyudo ka one cabinet no gi wandai to cabinet no be chake yudo ni nitie nyarwa matoni general Madorcas Oduor to e office president kaka gigo poko dhie be yudo ni wane gi Dr. Raymond Omolo mago bedo ni to kidhi health kucho be chake yudo ni wan gi Dr. Luga gi jowa moko mantie sirikal to litnegi kabisa ni kama gin ne gibete kiwinjo report miwacho kaka ne gitiyo gi pesa mag CDF kaka ne gitiyo gi pesa mag national budget tido ni constituencies gi thurgi mamasawa ne giketo ndara nyaka kor gweng'o go e Lam to thurwa to onge Lam ne gigero osiptende madongo level 6 gi gina osiptende mag kor gweng' thurgi to thurwa to onge go ne gigero schools all over to thurwa to onge go mane gima chando Ndindi Nyoro. Omiyo an ywak ma Ndindi Nyoro ok chanda nikech ang'e ni kama odhiye malong'o
en mana ng'ama iye wang'. To kichak ing'iyo Muhammad Ali, to Muhammad Ali be en ng'ama nigi ich wang'. Gimomiyo en gi ich wang' en ni Muhammad Ali ne neno ni de gilaro telo kendo gidok laro telo gi osiepna ma Secretary General mane wan go Students Politics miluongo ni ng'anene Secretary General ma UDA, and oneno ni en kanye manonego bedie, and therefore gin kaka exactly, and therefore gin kaka oganda ma masawa kech ing'eni Muhammad Ali ok ja Mombasa, Muhammad Ali ja masawa modak mana Mombasa, ng'eny gi koro odonje e chama mar pingo serikal, ni gima ma serikal timo rach, to ok rach nikech gima serikal timo onge, kata thurgi serikal timo mang'eny, kata ge serikal ni pod gintie mang'eny malowa, to gipingo mana serikal nikech joluo koro yudo kombe ma very critical. Omiyo adwa nanyis jowa ni mago gik manono. UDA very strong, and President William Ruto also sent a very strong signal. Kane en Migori nowacho ni UDA ok ni competition gi ODM, UDA ni collaboration kendo cooperation gi ODM, ma onge gima wabro laro, wabro ng'iyo ane ni to kapo ni Nyamori adwaro gimoro to Jera be adwaro, ere kama Nyamori nyalo yudo to Jera be yudo, mondo wadhi kamoro achiel. Kapo ni Adui Nyang' chung' dwaro East to jakomwa ma UDA ma East biluongo ni Mbuta, ere gima Mbuta nya yudo to Adui be yudo moro. So I am sure ni kama nyo Jadung Raila wacho ni wadhi gin gi winjruok nyaka 2027. Kiwinjo indication margi en ni pod giloso mambele, and I believe ni pod gibro loso mambele mondo wadhi together as a united team, and I still believe ni yes, it is possible ni wanyalo dhi election as separate teams, but one stronger kawa dhi kwa face jomose bedo ka pingo moko dwan jaluo donje telogi ni wan gi wang'ni wado dhi election ka possibility ni joluo tiyo gi serikal mondo advantage ma joko osebedgo magi mawago kura, advantage ma gisebedogo ni gi mwandu mar Kenya gitero mana thurgi, wabedego make sure ni watere mwanyalo for now and for the future, wagolo mwanyagolo Nairobi ka watere jothuro pero develop. And ing'eni ane serikal abete board ma National Housing Corporation kamigere ute makoro affordable housing. Tanyisi ni kane ane jaluo mokwongo bede board no in 25 years. And king'iyo kako ndik ji sector mar uteno, kichak ing'iyo kata kaka National Housing Corporation osebedo ka gero ute kani itero around mondo wane to waneno wayudo mana ka thuro kucho noger mana ute in the 1960s gi 70s, to kibidhi piny masawa gi tiyudo ni oger ute nyaka nyoro ute moko makata uso ok nya usore. Ting'eni samosege sirikal osekawo pesa modhi ogero ute, wasechulo contractor, wasechulo workers, wasechulo suppliers, wasechulo jokware and so on and so forth. So pesa no osetiyo kuno, whether ute go usi or not, to pesa no osetimore nade, osetiyo kuno. To nyaka nyo wabed ka emineno kwa negotiate ute obiro Homa Bay, ute moko igero Migori, ute moko igero Kisumu, ute moko igero Siaya. Out of gedogo ok en ute ma ji biro dake kende, en kijende oyudo tich, en pesa michulo suppliers, tichulo jotich, circulate around the economy, so pesa circulate, wach mar poverty dok piny. And then ochiwo demand for agriculture, ochiwo demand for manufactured things, so economy grow. So adwaro ni mondo wakwede kabisa joma temo pingo broad base simply because gi feel no ganda luo wang' ni odonje iye kanyo, mana kaka Jadung Jera owacho ni chieng' mwawuok ni to jaka duogo to kwa wene gi wang'. Pero kamano akeni Jera ni nene gi wang' machal nade, chal ka gima koro joma balo koda duond buche mag gi en jogo ma bende nitiere koda ich wang' kaka jopiny nene bende kaka unene set kae. Anawacho ni ok ane pogruok maduong'. E yiero moro amora ka josiasa chomo yiero to nitie gima iluongo ni realignment. Ing'iyo ni kanyo ma kadhiye to anyono nko mayot. Sani ka example mar Ndindi Nyoro oseng'e maber ni korgi dak edhiye gi cham mar UDA, to korgi be dak edhiye gi cham mar ODM miyud kom. Koro giringo chon mondo ginwang' kama gidhi yude kombe. But adiera ma Nyasaye, Ndindi Nyoro ne en jakom mar budget e assembly.
kom ma budget no kintie proposals temo wuok kuom members bidi ofisi ka mbunge ma Lego Usonga ama maogenyo kwayo barabara maka kata bilion ariyo to seche makoro gi analyze gigi mesa en kaka jakom en gi teko mar loko gigo omino ka mwandu mang'eny madhi e pinje moko mokelo e constituency mare koro ji wuore kaka nyoro tiyo ng'ani tiyo kara pesa monego ger barabara e constituency moko okelo kare ji neke mano ka ji nyofwenyo mano koro en kod wich kuot ogo nduru kaka sirkal rach iwinjo kinyiso jakom manyien MP Malego ni kiki tiye kadidi nyoro manyo ka mondo jo Kenya oloko teri constituency achiel mare kende mane tele marach ongisi ni ke chiemoro kwa president monongo kom president to bona tie central okbeti pinye moko to kadoki wach ma Muhammad Ali kaki ng'e higini te kama jakom tie kod betie nikeche kama jakom tie okmi thuolo madhi riambo odoka modhi riambe gi nying jakom to yudo pesa to nwang'o fame ai miye ticket manono moko dhi nango nomination jomoko nitie mong'ine goch moni miye ticket nono ma ok dhi nomination koro ng'en kodhi UDA timiye free nomination to dhi bedo MP sani koro kodhi cham margi cha modhi campaign kodo idhi miye free ticket but adire mantie en da kubi kama wantie ni nikech ong'eyo ni kama nochung'ie nochungo wadgi waziri Joho pache ng'ise ni kodongo icha makae kendo to yot mondo wach ni wadgi Joho cha podi mi ticket kendo okodhi no ticket no emomiyo enyako ring chon mondo dhi secure free tickets kong'eyo ben koni inyalo miyo wadgi Joho kich giluoro no competition mag nominations gi omi mago joma kada wuyo kuom gi kata halwale makoro kokoni alwale no pangon bedo governor maka Kakamega mabe nyola mondo yudi tab mantie ni jakom Raila Amolo Odinga no kelo ji machiegni gi sirkal madui mare maduong' ma baraza onongo thuolo mar tiyo machiegni gi sirkal mano litne alwale ne paro ni governor machon Wycliffe Oparanya ne support sani Oparanya ne minister e sirkande ni koro faini koro dong duk oonge ngama support nyako go nduru mondo winje sasa watu mbele kagite sasa manam kama madhi mbele ni en sasa mar ubinafs en sasa mang'ato dwaro en mari uwuon okorang majo Kenya simply ni koro baraza ni sirkal to waziri Oparanya be ni sirkal koro miyo ng'acha dhigo koko gichini kucha kaka Ruto nga marach mago semo ng'iyo Kenya kae an gima da kwayo jo Kenya ni kaka Nairobi kae higini te pok waneno gima serious ma sirkal timo kaka empowerment mag vijana to gi mine mani gwengewa imagine dala matin ni Raymond Omolo nyose biro gi program mar empowerment mano no beri president konyo youth across all the wards in Nairobi kara iso romo kodu moch ni every ward am youth kata ka gina para jomoko dwaro mkokoteni jomoko dwaro car wash machine jomoko dwaro gik blow dry ko timo kamano every ward ngiso ni o empower jowaka makiwuok kanyo tidhi loko mtoka kiwuok kanyo idhi timo tij saloon mane gima wadwaro ka sirkal oyie timo mano ni Raymond Omolo pango no gima kamano in ng'ama pingo to magi ma jowako dwar ni gigo koro biro nja piny kabisa anawacho ni Raila Amolo Odinga osenyiso wan ne wati nyaka 2027 obiro nyiso kama wadhiye tang'eno ko nyalo uso bende no wacho ni na osiero jatend piny Kenya nyaka yiero mar 2027 mondo Kenya bed stabilized mondo koko kigore ingeni kata sani ben koko ntie kae daka no yo mabiri studio kae to kata ini wuon mibiro mijo piny information about tab mantie samoda glory kata gi oko omeja kom dwaro mondo Kenya bed stable mondo uchumi utingire malo ero kama na inya hakina dui nyang'ini nene nade josiasa mabende koro sibedo kabalo koda duond buche magi manyaka sani koro en wach mabende koro kelo mutni e duond buche mamoko
Erokamano Sharon, aneno ka wakili Joshua gi osiepne Ochieng' Jera ose wuoye kuonde moko ma ok adwa nuoyo. Weche machalo mag Mohamed Ali gi mag Ndindi Nyoro gi mag Senator Boni Alwale. Sharon ni uongo wani mondo wawuoye chal mar Kenya. Chal mar Kenya kaka nene sani en ni nitie groupings ariyo according to the political arrangement. Nitie grouping mar Raila Amolo Odinga gi President William Samoei Ruto kanye ma Wetangula gi Musalia gi nitie. To nitie grouping moro mar Wamunyoro moting'o Kalonzo Musyoka, Martha Karua Eugene gi Muturi Girika. Joma ne igi owang'o gi sirikand Ruto gi joma ne igi owang' ni Raila Amolo Odinga odonjo e memorandum of understanding gi President William Samoei. Of course, at the moment before 2027, one gi groupings ariyo. The moment sama igoyo arrangement mar Raila Amolo Odinga gi President Ruto, ichalo ng'ama wuoyo on behalf of the Wamunyoro grouping. Nikech Wamunyoro grouping ka gin joma igi owang' gi kech Wamunyoro ne jalup Ruto to noriembe. Group mantie ka gi be igi owang' ni jakom nobede arrangement gi President to gin no gine ka arrangement no gine maber. To gima duong' masani wang'o ji ahinya ma wachoni gin gigo mochieng' jero kwan. Nikech wan kaka jokanyanam jiwjo ka jakom wuoyo maber gi rieko ni wabede arrangement nyaka 2027. Ka 2027 osechopo to wabiro ng'iyo kama dhiye. Nikech king'iyo gik ma Joshua Nyamuri wacho, arrangement ma wang'o jomoko machalo machalo Ndindi Nyoro giri en ni Mheshimiwa Tandi no kawo muketang'o chairman mar budget and appropriation ma en mo appropriate pesa gi committee mar tire parliament, then Mheshimiwa Mbadi implement. Magi gik ma wang'o jomoko nikech sani kidhi Migori igero stadium, kidhi Siaya military igero stadium, kidhi Kisumu ka feasibility nyase watim stadium plus other projects. Magi gik moko manonego otim kocha. Ni winjo ka Wamunyoro ne wuoyo about 3,000 kilometers of Mau roads. Nderni go sani kiburo kaluoka tibiro ka nderni mang'eny osebedo earmarked for construction and tarmacking. Omiyo magi wan kaka oganda kinying'iyo jakom to ka jakom wuoyo mariek ni wabede sirikal ni nyaka 2027. Then the 2027 Kenya bro decide you are either in the Wamunyoro arrangement or you are in either Ruto arrangement gi Raila or Raila Amolo Odinga uchung president kaka Raila Amolo Odinga. That is the arrangement mantie Kenya ka, whether you like it or not. To sani wan kaka jokanyanam ka Raila wuoka e group mar Ruto arrangement tibiro no ka jo Wamunyoro kaduogo. Nikech sani ng'ato ok nyuola wacho nwa ni Raila kuru chung president sani koro ni gidhi gone Raila kura. To higni gi te gine magise ga indoctrinate nyaka nyithindegi ni ng'ama oko ni giluongo ni kehe ni ng'ama oko ng'adi ok onego tenle Kenya ka. Mano gima gin magisebedo ka giwacho kendo giwero. Omiyo wan kaka nyoja komo wacho cha ni Raila Ruto arrangement ni emwa dhi yude konyruok. Nikech king'iyo sani kata mana service ministries machalo kaka Ministry of Health winjo ka Joshua Nyamuri wacho kayo, Dr. Umo Luga mantie ma health facilities gi sani king'iyo machalo level 5 level 4 hospitals gibedo rehabilitated kendo ber moro nenore. Omiyo wan kaka jokanyanam mana wuoyo mana on behalf of jokanyanam kada wuoyo about oganda moko wuoyo kaka jokanyanam nikech radio TV ni be jokanyanam en monenowa wabed mane Raila Ruto arrangement mai kamwa dhi yude konyruok kai ma jokanyanam dhi yude konyruok kai mwanene konyruok sani kai mwanene konyruok nikech prodong financial year achiel kapok wadhi election ma pod Mheshimiwa Tandi ema dhi timo appropriation to pesa gi bibiro mana ka gero pinywa ka. Koro wawuoge sirikal mwayude pesa to watimo development wadhi go Koki street to street kanyo ji ogo koko makata sani winjo ka Sifuna wacho ni ODM ni without article 7 to dala gi kabuchai to kata mana maandamano manyo time onge. Eno wacho to wan Kisumo ka wan inego ji Siaya, inego ji Migori, inego ji Homa Bay, inego ji Kibera, inego ji Babadogo, inego ji kuonde mtaa mongore ma joluo dake.
to gin kuonde ma gintie to ogitime maandamano kanyo Raila Krubu kawuoke ni kore wegi Ruto ni to ji nyotimo maandamano nyaka Kitui to ndalo mane Raila luongo maandamano Kitui nokwane ni maandamano kata Kitengela nokwane ni maandamano sani to nyaka Wakamba timo maandamano matin arrangement mar Raila gi Ruto ni emo gidwar omiyo jokanyanam anakwau ni wabed uru mana arrangement mar Raila Ruto arrangement ni kae mwadhi yude konyruok kae mwayude konyruok kae mwayude kwe mar siasa to development biro develop counties wa makaluogi gi kuonde mag ODM stronghold omiyo mano e wachna Sharon erokamano ahinya nyakoro mgajwang dakika kapok ong'adwa akaw moko kuom ote mabendi yora no kamogo kuom obenyi nitiere koda penjo mopogore opogore bang'e to abiro bedo kwaloro twak makama ote ni yoronwa lai magwa magote machok arede ka 600 nitiere bina iwacho ni Edwin Sifuna should resign and move to DCP. His sentiments are not going well with our people. Clinch iniwacho ni Sifuna okelo topic mar Jumayawa. Clifford iwacho ni jotelo nyakung'e ni the common man to nigi Sifuna. Joshua Aladho iwacho ni Sharon oyawre iwinjo twak iwacho ni iwinjo kokil Nyamuri kwano joluo manie sirikande Kenya Kwanza to penjnago ni ere gima jopiny makaluo oseyudo nyaka ne jogo idhi mbele nyaka ne jogo rwak e sirikal koso joluo obed mana mamor nikech jogi nitiere sirikal makata gima giyude onge aparo Nyamuri michak gi mano gi wachni mogik watieko. Erokamano adwa nanyis wuoyi ma openjo gima jaluo oseyudo no ni mondo odhi ong'i feri migero Kisumu ma 800 million to kendo president nyochako wacho chako ger mono ma 750 million. Odhi ong'i the 10 beaches ma 10 fish landing beaches migero nderni migero affordable housing ong'i wach niang' mobedo resolve ong'i weche wach mar rech miloso Kabunyo Kanyagwal magi gik manok timre wach nuclear plant mitero Siaya gima wan watemo wacho en ni wan kaka jo UDA gi jo ODM moriwore under President William Ruto to kod jakom Raila Amolo Odinga wadwa ni wager Kenya mokwongo ok wager manoganda kaka jo Masawa kawacho ni gin gidwa gero manoganda giparo ni gine magisetiyo sana gima ng'eyo ni kata mana ohala magiwacho ni ne ging'eyogo ne 90 Kisomo notiyo to uru tiyudo ni Kenyatta nolan mana wacho ohala kobiro moromo gi Jaramogi e duka mar Luo Thrift and Trading Corporation Maseno eka ne gitero thurgi kocha en ni magwa nogo piny to mekgi noyudo kony mar sirikal. Omiyo adwa nyisi joka nyanam ni gimomiyo jok osedongore ok ni gitiyo matek ni ging'eyo giriek malowa ema ni sirikal osebedo gi support gi. Omiyo kwa wacho ni mondo wamed mana sikore sirikal ni jalue manogere emomiyo yudo ka coat of arms wa nitie mana tong to nitie mana thuon gweno to nitie mana kuot ma joluo. Omiyo 2032 en vision marwa kaka oganda mondo wa make sure ni wa implement gik wa mwachako gi kendo kachopo ndalono to wamed make sure ni jowa omedo sikore kendo omedo donge sirikal chieng' moro jaluo ne telne Kenya ni. Erokamano ahinya wakili gi wachni mogik. Gi wachna mogik adwa ni mondo nyis joka nyanam ni koko ma ji ka Sifuna gini wacho kik giwinje e pachgi wan wamed keto mana Kenya jaluo ni nyaka play professor namoro ni luongo ni professor Walgio Orwa no nyiso wa Maseno ni kosemo history mar jaluo to jaluo nyalo bedo ga stabilizing factor kata destabilizing factor. Sirikal ma jaluo onge mano sirikal ma unstable to sirikal manitie kata jomoko te wuogi to sirikal no stable. Omiyo sirikal mar UDA ni gi ODM ni otegno broad base ni otegno ke jaluo ni iye akwayo ni jaluo med mana bede iye wayud gima wanyalo yudo waterne jowa ka wang'iyo mbele kako ganda kik ng'ato chak wuondwa ni wawuog oko wasebedo oko moromo kuom higni 50 gi wiye oganda osetho mang'eny gibe giteme. Erokamano ahinya nyakoro Mgajwanga soma na ote adek bang'e Jera gi Kanga ubiro bedo kuchiwo wachni mogik e bwo dakika achiel. Evan Samach wacho ni Sharon kindly tell ODM members that it's high time we revisit entrusting active leadership positions to our youthful members like Sifuna and the likes. Jogo Kech Podkayo. Imedo kanyo ni if ODM is serious with this political marriage, they ought to have impeached this character a long time ago.
Charles Ouma inowacho ni Jaramogi kelnwa uru gima Central Committee chaired by Raila himself nowacho. It's clear that Sifuna wacho weche party. If you listen carefully to what he said, it was signed by Raila. Kata kamano, Jera, wacho ni mugi kwate kod bedang. Ada wuogi jothurwa. Amor kongoni wakili Joshua Nyamuri odwoko nyathigi ma luongo Joshua cha maber kabisa. Ka Joshua nitie kowinjo gini maber adier, to gima Nyamuri ong'ise no, obed piny opade riyo. Onge gamidhi mi law mondo rwak, to mwandu biro n'oganda te. Mang'eyo ni bang' higni 5 ber ma ochopo ka Luo biro neno. Tangiso oganda Luo kama gintie. Gipenjire to ka beni jakom Raila Odinga nonong'o kom mar chair mar AU. Kaka nwago becha. Dikoro party ma ODM nomukore chon. King'iyo sani jakom nitie. Tema ji moko wuoyo mag ok gichungo dhoggi. Nyiso ni duogo jakom e Kenya kae okonyo chama mar ODM. Ng'eng ji ok ne mano. To kibedo piny kabisa okada wuoyo about mana kwa tieko Jera sadhika nyithiwa ma wuoyo gi okada wuoyo kuom gi marach. Ing'en joma ko berango siasa mabiro 20 years from today. Gi chako ikre chon. Ni ka poni Ruto koro wuok kata bang' higni 10. To koro gin makoro gineno gi e piny. To dak ne ni kok ni bedo motegno chon. Omiyo pan gi bende gi ikre ka chon mondo gimak position mag gi. Mano ok rach. An gima kwayo mondo wach ni jowa obedo kod kwe. Walandru kwe e kind ogandawa. To wamiyo President Ruto thuolo oti. Akwayo jo ODM ibedi sirikal benin oko. Yie umi waziri mekwa manongo tich e sirikal. Gi jodongo temo yer kaka Nyamori mati sirikal ni. Thuolo gitinwa. Ero kama na inya. Kindo ko nyathini moro kamoro. Yeah. Ero kama na inya. Seth Kanga, wachin mugi kwate kod bedang. Ana wacho mana jo Kanyanam ni wabedo e sirikal mo wantie ma Raila osewacho ni wabede ni. Nikech ing'eyo ni Sharon projects ma mheshimiwa kata President Ruto kelo e Luoland kagi. Iwinjo ka youth wako unemployment. Projects ki ema bro create no employment. Kiyudo the affordable housing. Sharon, affordable housing, most of them mitimo Kisumu ka itimo within the jurisdiction of my ward. Kidhi affordable housing wabiro dok dhano katiyo kano youth katiyo kanyo madapenyi gigi dine onge ka yudhe gine no de kanyo. To onge ng'ama Ruto ting'o koago Rift Valley kata koago Hoho mar Okak kakelo ka. Jogi gin joma tiyo kuondegi to ne ni pod idwa mek moro Kanyakwar, idwa med Otonglo, moko idwa med e regions wagi te. Emomiyo an akwa jo Kanyanam ni 2027 kapok ochopo to wabede uru sirikal ni mondo yudhe ma yuago no tiye gendo. Pesa ma Ruto kelo Luoland kagi. Contractors bende matiyoge. Onge contractor ma Ruto kelo ka kata president kelo ka Ruto ti. Gin na jogewa. Jogewa gi kose mitijege gindek youth mondo gigo madwa bedo mano wache weche mag memorandum of understanding ka. Achiel kuom gin ne weche mag unemployment. Unemployment weche mag affordable housing gi constructions ma president kelo kagi. Emoro bro address gigo. Omiyo ana wacho ni wabedo e sirikal ni nyaka 2027. To jowa mane sirikal machalo mheshimiwa Mbadi, Wandai, Dr. Raymond Omolo wa support gi kaka Raila Amolo Odinga wacho mondo jo Kanyanam okonyre kochopo 2027 to wabiro bedo kaka oganda to wa decide through chama mar ODM. Ero kama na inya Seth Kanga kumido thuolo mar to kod wachiel kachiel kintiere county ma Kisumu. Wakili Joshua Nyamori kanyakla kod Ochieng Jera mano MCA Malindi. Nyakoro ngwajwang dakika oskadho 45 tok saa 2 mar okinyi. Gikanyo bende wakili wegiko mano mar chal mar piny Kenya. Okinyi makawuono weche mabende nwalose otendre kod weche mabende osebedo katimore chama mopogore opogore kaka piny owacho osebedo karingo. Kokamano akaw yo matin mabiro en chenro mar pok opogore. Odiochieng' makawuono na dayo dho nyadende mabende osbedo kachuyo usi chakre higa mar 2019 mane pok mabende hawi godo. Nyinga Sharon Ong'aw.